Rose Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Obila porodino ne jotend riwruok mar were mag Azimio mane omaka chieng' tich abich kuom bago ng'anyo e bura Nairobi nyaka chieng' Wuok Tich. Calvin Gaucho kod Nuru Okanga magin jotelo mag riwruog rowere mar Movement for Defense of Democracy kara MDD ne ochwale log tich maduong' mar okwach kich kendo obiro tergi e doho chieng' Wuok Tich juma manyien. Chris Owino miyo waler. Ndalo ariyo motelo ne ng'anyo mar Azimio chieng' Wuok Tich e juma manyien, riwruok mar Azimio oyudo buok bang' obila mako ariyo kuom jotend riwruok mag rowere mage mideno ni Movement for Defense of Democracy MDD. Kaluwore kod okil Kamalo Kadansan Omari, obila ne omako gai mar bunge la wananchi Calvin Gaucho kod Nuru Okanga, achiel kuom johera madito mag Azimio e bore Nairobi. Clans wetu wawili Okanga na pamoja na Gaucho walikamatwa jana. Walipokamatwa walizungushwa katika police station tofauti, kisha moja akawekwa katika jela kule Limuru, katika Limuru police station, mwingine akachukuliwa ile inaitwa Karuri police station. Kaluwore kod okinde magi, obila ne omako Gaucho kod Okanga odhiambo manyoro kuom yore ng'anyo mar Azimio mar chieng' Wuok Tich. The state prefers to have them charged for what they refer to as the unlawful assembly. That the events of the 20th day of March 2023 forms the facts upon which this charge that is supposed to be levied against them is founded. Sababu za hawa wawili kushikwa ni kwa sababu za picha walimokuwemo 2008. Okil Kamalo Kadansan Omari okwedo picha ma obila otiyogo e makoro werego. Tumeuliza kama DCI ameapologize kwamba zile picha zilizofanya wakamatwe ni za 2008. Mbona wanakamata hawa watu? Mabiro bang' ute fwambo weche mapacho kae yango ni piche ma DCI ne oketo mbui margi gin mag miriambo nikech moko kuom pichego gin mag ng'anyo mar 2008, 2013, 2018 kaachiel gi moro mar piny Burundi. Sasa DCI mwenyewe amesema kwamba kwa sababu ameomba msamaha, ameweza kusema kwamba zile picha alizoambia watu, ule ujumbe aliambia Wakenya ni ujumbe ambao ni gushi. Geno mar okindego mar golo Gaucho kod Okanga rambum ogore Luanda bang' okwach kich yango ne gin giyudo chik kowuok malo mondo kik giwegi thuolo. Tumejaribu kuomba wapewe ile dhamana ya polisi, wamezuiliwa. Wale walio hapa wamesema kwamba instructions zimetoka juu kwamba wasiachiliwe. Moko kuom jotend rowere mag Azimio onyiso piny owacho ni meko mar Gaucho kod Okanga ok bi bwogogi kendo gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi chieng' Wuok Tich juma manyien. No amount of intimidation will prevent Kenyans going to the streets. Nuru Okanga and Gaucho, they have been arrested simply because they do not want them to be on the streets on Monday to mobilize young people. Bang' dayo dho Gaucho kod Okanga log tich maduong' mar okwach kich, obila chano chwalogi e doho chieng' Wuok Tich juma manyien. Gaucho olor ne stesend obila ma Limuru e kinde ma Okanga do dhi tieko dira mare e stesend obila ma Karuri. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duola matayo tije mag obila e pacho kae mano NPSC ogolo siem